Isaac kuom report machalo koda mano. Komachielo ywarruok machielo en ni duol marango kaka itayo tije doho mong'ere kaka Ombudsman koro gwelo jokanyo mag duol mochung' ne chenro mag doho Judicial Service Commission mondo miyo chope apisegi tarik 23 kod tarik 24 dweni. Mendi tok apis mar Ombudsman kwayo mondo mi Judicial Service Commission okete lai buche manochwalnegi ewi joyal buche miteno gi ketho mopogore opogore ahinya to tiyo marach gapisi gino ma Judicial Service Commission orema kanyero mano mar timo. Kaka jafwamwara Efi Nyakidi lero, ogai mado Martha Koome aton jere dokas oduor gin moko kuom jokanyo mag Judicial Service Commission mogwel mondo chope nyim Ombudsman. Tok chiwa yanga lipot mar gidwe mokalo ewi chal mar buche mosechwal ne doho. Duol marango kaka itayo tije doho mong'ere ahinya kaka Ombudsman koro gwelo jokanyo mag duol matayo chenro mag doho kata Judicial Service Commission mondo chope apisegi tarik 23 kod tarik 24 dweni. Matok JSC remketo elai chal kod ng'eto mar buche manochwalnegi ewi joyal buche miteno gi tiarietha gi apisi. The CAJ had requested the Judicial Service Commission and the judiciary to publish and publicize all the complaints against the judicial officers handled by both the Judiciary Ombudsman and the JSC, giving them 21 days to comply. Regrettably, this has not been done, and the 21 days period has elapsed. It's very interesting that the same information we've been asking, they're not willing to give. Yet on the 16th, the Vice Chair of the Commission, Mr. Honorable Isaac Ruto, in a press statement detailed that they had received complaints against 7 Supreme Court judges. What is so difficult in releasing that information? Motelo nema, Ombudsman no yango e lipot margi. Ninegiseyudo kendo chwalo buche makwan gi okalo 700 magtaya apisi marach kuom thuolo mar higni 5 mokalo. Kuom mano, atamalo 60 mar buche go pokotiekiyal. Kaluwore gi JSC, apis mar Ombudsman donjore e tijgi kendo temo mino lwetgi. Ei ote mare, jagoro mar JSC Winfrida Mokaya wacho ni gwelo mar Ombudsman dhi ataro mar chik kendo okadho tong' mani JSC biro kawo okenge makare mar siro ratiro margi kendo ok gibiyie gi okang' moro amora madonjore e thuolo kod chung' kar kendgi magin godo. Jokanyo mogwel mondo miyo chope nyim duol marango kaka itayo tije doho kata Ombudsman gin kaka ogai ma doho Martha Koome, Aton Janet Dorcas Odiwuor, Isaac Ruto, Justice Mohamed Ibrahim, Justice Fatuma Sichale, Justice Anthony Mirima, Evelyn Oluongo, Omwanza Umbati, Caroline Ajuoga kod Jacqueline Ingutia. They would be fined 500,000 or imprisonment to a term not exceeding 2 years, both under Section 52 of the Commission on Administrative Justice Act 2011. Magiduto, timoreka komachielo, poden ywarruok e kind apis mar Ombudsman kod tendo kumba mar thieth manyien mar SHA kaluwore gi achiedhnade mosekwako kumbano. Ombudsman ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne tend SHA mondo mi gichiw ler ewi gope duto mowinjore gichwal ne ute thieth kod okenge magiketo machulo gopego. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto nyono kar tiende ni nyaka girew kendo ketho